Kowuok kanyo ne piny owacho e bwo migao mar somo ochugo duol moyiedhi mageto twak ewi wach duoko chien omenda ma itiyo godo e yore mag somo kata school fees ma jopuonjre chulo e kuonde tiegruok mag tije lwedo e pacho kama ngima. Mago yangi gi jatend migao mar somo Julius Ogamba makoni okang' makamano koro gikawo kaluwore gi ywak mag thoth jopuonjre makoni ng'awruok mar school fees osemiyo moko kuomgi rem dhi nyime kod tiegruok magitimo. Jatelo mane oloso Mombasa ka tiegruok mar tije lwedo mar Kenya Coast National Polytechnic ojiwo jopuonjre mondo or kwayo mar yudo hola mar HELB mabende osebed kichwalo ne jopuonjre manitie mbalariany. Commissioned a team that is going to review the school fees so that we reduce it downwards in order for us to be able to support all our students. That meeting is taking place tomorrow, and we are going to ensure that the issues that you raised with me are attended to and the fees will be reviewed so that you are able to complete your studies. Secondly, you are entitled to get money from HELP and also Universities Fund. And as of today, we have transitioned a total of 99% of all our grade 9 learners to grade 10, which is a commendable job. But at the coast region, we are lagging behind. We are at 95%. So, Bwana DCC, with your team, you still need to go to the ground and push to reach the 99%, just like all the other regions in the country. You are at 99% as we speak. You need to move to 95% as coast. You need to move to 99%.